secho. It is a fact. Okay, secho mana kaka isewacho no ken secho odedi mang'eni wacha moro ili nyaka sani waseno ka ng'anyo makamagi biro bedo ka dhi nyime penjo manyalo bedo ka ringo e wi jo Kenya ng'anyo makamagi bende biro miyo ponono gigo ma Azimio osebedo ka wacho ni electoral injustices bende gibiro rumo nengo mar ngima bende biro dok piny koso wabedo beda kwa ng'anyo to onge gimoro amora. Joyce we koro wadonje substance. Namba achiel beti otamore duoki gimomiyo polis ne ok odhi e puoth Uhuru Kenyatta. In fact, otemo justify ni mondo mine dhi kambi Raila Odinga gi giro Uhuru Kenyatta gibe giwinje lit. Mane gimotemo justify. Ni gigo chalre kata mana mar mama mboga kata ng'owa koro kanyo warende arenda katwa erokamano ayie kode. Nyiso ni watemo retaliate gibe giwinje lit. Mano watieko gi kanyo. Wabire substance mar ng'anyo. Wawacho ni wadwa ni mondo yaw server. The question monego the other side kodwa openjre ni to be server ni no yawe nikech giwacho ni ne wadhi through the normal Supreme Court process ma Supreme Court ong'ado wach bla bla bla. Kamo bete ni benong'eyo ni barua moro nondiki mosomne jopiny e mbele kamera e Supreme Court. Kasmat Matika wacho ni ok ginyal yawo server nikech it will infringe in their intellectual property rights. Mane kama wantie. Ka wanyalo haya kambi ni mondo otiawa e yiero. Kae to sama wadwaro duoko manie agulu ma iluongo ni server gi dho ngere ni to gitamore yawo nwa mondo wane gima nie iye manyaka our highest court in the land order ni mondo yawe to gitamore yawe. Ni ng'ato dwa justify mano ni gino ne sawa tu. Joyce gima nyamera beti gini temo wacho gi grube en niya kaja kuosebedo ka kwalo dheri monyuol sasa ma dheri onyuol to biro ting'o dheno gi nyaroche te ni to koro in nyathiti donga to kisebet maduong' to mondo mi koro ubed gi paro mopogore gi baba uwach ni baba ang'o momiyo ng'ani sasa ma dheru onyuol kwasekwa dhiang' ma dhiang' onyuol to biro kawo dhiang' gi nyaroya gi chak ene modhi onyiedho to kwaluwo bang'e ni to koro oso lwete ei chak to okete lewa to wawacho niya mane a nature of politics mane ka the truth koro odhi oso lwete ei kikombe to lamba sha e lewa to wawacho ni wan mano romowa ne wago kura kochunglo mano to dak bila mane ma joluo dwa dago joluo mowar manyien gima timore en niya kokwal dheru sasa mukwadho madhiang' onyuol to kwal dhiang' every time ng'ani biro kwalo dhiang' to ringo go gi nyaroya kisebet ng'ama duong' mopong' tinyiso baba unia nyaka koro wager dipo motegno ma wakwadhe ni kendo wang'ni ok chak kwal dherwa mane gima joluo mowaro nengo tim ema ng'iyo wang' kamera e TV anyisogi ok ilu bang' jokuo tidhi iketo lwedo achiel e chak tikete lewi tiwacho ni donge wan nwago kura kochunglo koro itis madhere koro mane kaka politics joluo mowar en joma nyisowa niya ni Raila Odinga rach omiyo wamanyu alternative telo ma alternative nyiso niya babau osebedo ka kwayo to ka dhiang' onyuol to ikwalo koro babau no e jasiki sechego nikech ng'ama chielo okwalo dher babau monyuol mane gima joluo mowar temo wacho an wawacho niya kosekwal dhiang' taseyudo ka wuoyi mopong' tanyiso baba ni either wadwa strengthen diponi to kokamano tadwa chung' oko ka mawang'ni ka ng'ani obiro kwalo dhiang' to wadwa gore go tho gi kuo to koro gisani ng'anyo to abro luwo bang' jakuo to dhi luto lwete matin e chak to kete lewa tawacho niya mano mane momiyo koro nyaka wawuog oko kaka oganda luo ni ok chak kwal dherwa monyuol wang'ni walawo ma mwaduoki be ok wadhi kodu kumidhi lut lwe lith lwede chak tikete lewa kata kamano nyaka Ramogi John pod wantiere twaka